Jokanyo ma kanisa Lejo Maria ochopo kendo bago lamo roundabout ma Coptic ya paya ma Kisumu Kakamega kama masiche ndara nyocha okawe okungima ji 27. E thuolo ni ma bende jogedo ma Homiorak gi Ken House chako timo kongo ne apaya no bang' ng'uruok ewi rach mare. Jafo marwa Liliana Beta tire kod ler. E kinde ma pod lit kod kuyo opongo chuny jopiny kaluore gi lal mag jogo manowito ngimagi e roundabout ma Coptic wik mokalo, jokanyo mag kanisa mar Legion Maria kawuono ochopo kar rombgi e Teralam kuma masirano notimore. Jotelo mag kanisano kane wuoyo to gilero ni timo alam e apaya kanyo en kaluore kod masira mosebedo katimore kinde ka kinde e roundabout mano ma Coptic kod lamo ne chunje jogo mano wito ngimagi e masirano. Ne wabiro ka lemo no ajali bedo katimore ka pile ma ok mokalo ni kende mokwongo. Kono wana ne wakele podi ko Nyasaye be koro ng'ade rieko mondo konjo ma jachien ne ka pile mondo kitak duogo timre kendo. Father marwa in charge oneno ni mondo wawuoge kanisa gi mano mondo wakwane piny wabi walem kama jali timore ni mondo Nyasaye onyiso weche moko bende mopondo mondo lemo mwatimo kani uchunga jali mapile pile. Koro wangeno ni lemo mwatimo ka gi misni abirio mwatimo kane gi misa mari ku mwatimo kane dhi chungo weche matek mag ajali makila siku. Esechego kambi mar Craig 10 bende ne dhi nyime kod gedo manyien mar roundabout mano ma Coptic mano migi kod duol marango weche mag apaya Kenha. Wana momiwa kandarasi mar ndara ni plan osemiwa wada kita straight kwa malo koridre nyaka mwalo. Kenha nyose yango ni timo lokruok ne apaya no ma osekelo ng'ur kaluore gi kwan masira matimore kanyo. King'eyo roundabout ni kaka nolose nitie kaka mokete in a way ma odio geche madongo gi ok nyal ginene maber in case ni o lose brake kwa malo koni. Koro miyo gi lose focus ka gichopo ka mamiyo gi veer off magikel accident. Wanyalo lose yo moro ma ka gari wa malo to rida gi kwe o hidh flyover kodhi. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu.